au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Machiegni kendo nyakwara mogajwang' wadhi nyime gi weche manyien magwa mag rameny piny odhiambo ma kawuono wamenyo ni piny e gwenge mopogore opogore. Wadhi nyime gi weche manyien bang' wuok e yweyono. Riwruok mar jopuonja mag KNUT okoni gi siro lwedo aput manyicha noyier mondo ota chenro mar lokruok midwa tim e sekta mar somo mabiro e kinde ma jokanyo mag somo mopogore opogore osebedo kagolo paro wi apudno manolos gi jatend piny Kenya mana kaka miyo waler kod jafombo marwa Judith Omondi. Paro mopogore opogore osebedo ka wuok kuom jokanyo mag somo mapacho kae. Jatend piny Kenya go chapa aput mabiro telo e twak mar loso chenro mag somo ahinya to kotudore kod lai manyien mar somo. Riwruok mar jopuonj mano mar NAT ogolo chung' margi kotenore kod wach mar nino wegi oko mar apudno. Onego bed ni nitie joma kelo neno. Koro ka wane iye kacha to ng'ama dhi kelo neno. Ema nomiyo giketa apudno kaka ne gikete cha. To wan wadong' oko mondo wachok neno ma jopuonj te mineno wadwani mondo wakel kaka ginene. Wachoki mondo waket kanyakla mondo watnia jopuonje e Kenya ka neno ni onego wakel lokruok kuonde machal kamagi. Emomiyo wan ka wan oko waneno ni ber kodwa nikech biro miyo wa thuolo mar bedo mbele mare aputcha mondo wamegi kaka waneno. Gikoni ji mane okete apudno gin ji mabiro kelo lokruok makare. Kingi apudno kaka jo okete ni wan kaka Jonat wasewacho niya nyithindo manie grade mar 6 ok onego dhi e secondary school moramora, onego gidong' adong' e skunde kuonde ma gintiere. Mano wane mowacho. Riwruok machielo mar jopuonje mar Kupet kata kamano nenore ka gima ni kod paro mopogore gi mano mar NAT. Kanyicha giloso e romo mane gibago kod jopuonje ne gikoni nyaka jopuonj medi apudno. I'm actually demanding that by Tuesday, Wednesday, Thursday all teachers must be represented on this task force so that their views will be heard every day. Nobody can design a curriculum for us to come and teach. It will still be subjected to a lot of confusion. Kamiti mar apudno ma oyang ni Working Party on Education ibiro ta kod Professor Rafael Munavu kaka jakom mare. Kamiti ni ibiro tiyo e bwo migawo mar somo kendo chiwo duoko gi bang' dweche 6. Gibiro nono chenro mag somo mar CBC, chiwo paro e wi lokruoge madwarore e yor somo no, nono chike matayo somo kod lokruoge mowinjore e chike go. Bende idwaro ni ging'i kaka omenda nyalo yudore mar siro sekta mar somo kod yore mag neno ni jopuonjre duto yudo somo e kind mamoko. Jatend piny William Ruto odiochieng' manyoro singo ni weche duto biro bedo makare lwet apudno. CBC iweze kusaidia watoto wetu, iweze kupunguza gharama ya kupunguza ile mzigo imeweka kwa wazazi. Mimi nasikia ninyi mnafanya homework mpaka saa 8 ya usiku. Judith Omondi, Ramogi TV. Gavana Makisi Simbarati ochano chenro mar koyedhe ne kuonde thieth duto mag kaunti no e yo manyasani. Gavana no lero chenro no biro jiwo kedo kod mibadhi ma ogotache sekta mar thieth e kaunti no ka wacho ni picha mag wang' dede kata CCTV biro keti e kar od thieth maduong' ma Kisii kod geche duto machwalo yedhe e kaunti no. Yedhe go mane omwonyo menda maromo siling milion 27 ibiro ndiko piny mokwongo kapok ochwal gi kar ute thieth manitiere kaunti no ka kambi mar Huawei ema omi tenda mar keyo yedhe e yor lony manyasani. I stopped payment of 29 million because I was not very sure if those things were delivered. And indeed, from the auditor, the internal auditor has confirmed out of 29 million is only 17 to be paid. Therefore, it's something that we must tame, and exactly that's why I decided to have this exercise. We're going to put around CCTV, which are intelligence
CCTVs which can identify people even when they are in their own vehicles, when they are carrying drugs from here, and it can report clearly what is happening. That's what I think they have already installed some, but they are around. Well, yeah, they are around. They are going to do that. That's a bit of what we are going to do. We are going to do these ones to the sub-county level, to the ward level. Governor is determined, he is ready to change our county to the next level. For the professionals who are here, please stay at work. We have discussed, Governor has guided that he will make sure that the salaries are going to be paid on time, your allowances will be sorted out. But please, also, all of you who are professionals, be in the facilities that you've been assigned so that our people can get the services. We are not asking for anything else. Koromogi wamedo dhi nyime gi weche manyien koro wadonje mago motende kod weche mag ohala. Board ma chiwo lesen ne bache kod kuonde mag budho e kaunti ma Nairobi omayo lesen kuonde budho maromo 43 mawuok e alwora ma Nairobi. E oboke margi, board no lero ni ma oluwore kod koko ma kuonde yweyogo kelo ne jodak makono ka koro tend kaunti no ogolo chik mondo mi olorgi. Baruano ma ochwal ne tend arita kwe rang'eny mar sub-county dwaro ni apedha time kuonde budhogo kendo mondo ne ni giluwo chik kaka owinjore. Moko kuom bache ma kod kuonde mag math ma lesen magi nyaka gie sani dwa ni mondo mi ogol oko ting'o Click Lounge, Orchard Lounge, Edus Bar kod Labet maduto yudore e kar dak ma Kibra. Apisas go koriwo koda mag Nema bende menyo kao lesen mag kuonde budho moko ma Embakasi kamoting'o Pioneer Resort kod Black Bull. Ma timore ndalo achiel kende tok MCA ma Kileleshwa Robert Alai golo kwayo mar goyo kogno bache gi kuonde mag toyo ngona e kar dak ma Kileleshwa kod mamoko ma Nairobi. Erokamano kuom medo keto Ramogi TV, weche manyien mag rameny piny adwani mondo koro wachak wakawa ni yweyo moro machielo. To yweyo machielo mwakawo ni ma en bende otenore hiye kod weche ma bende wayudo ka kod kacha. In bende kaka medo ndiko na erokamano kuom medo keto Ramogi TV anoka ka jaroso Jakogalo 001 wacho ni entiere locked kendo neno Ramogi TV yo makare. Kata kamano wacho ni wach manyo wuok kuom jakom mar club mar Gor Mahia Kogalo en mano mare miluongo ni personal life gi dongere kendo ok otudore e yo mora mora gi club mar Gor Mahia. Erokamano Fred Abia Nyong'o wacho ni ng'inwa uru weche mag pesiaya gi mibadhi ma wachore ni otimo nduoko e county no mondo mi jopiny oyud ratiro mar kuonde ma pesa gi owinjo bed ni tiyo makare. Dhoch Soja Wood Katieno wacho ni neno Ramogi TV yo makare kachiel koda Oguda Kayeso wacho ni weche manyien mitadwe Ramogi TV kanyango Ramogi. Ka ok ketho sa yiena mondo wi akaw yweyo ni ka wadugo pod wan gi mathoth kik idhi mabor kete mane Ramogi TV. Nyakoro Mugajuang wang'ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko Remo, Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Manaka king'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416.
Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Kik iti kod sabunde mateko gi ng'eny kiluokori.